chako di Mheshimiwa Apopo. En kinde ma oganda mawuok e county mari ma Homa Bay ikore ne rwako ringre mar wuodgi manowuok mawego kangima to chopo Nairobi, koro sano dok gi sanduku. Albert Ojwang kwayo nitiere mano mar golo jogo e pisi ma bende itudo kod nek. Sani nitiere buche ma koro chaka gima iweto oko kama en mana mar chakruok mana ka Albert poko iki mar wach ni boika Albert kod ratiro ni bende ni moro minno ka gima dhi chopo kalore kod geno ma oganda ntie kod dowa. Ilikono kleo apane mokwongo ogomos ne familia kile kumwito Albert Ojwang kijana matis mano graduate machiegni yudo tich to ghafla tu osene ogomos ne familia danyola ne tema Homa Bay County kumwito Ojwang. Mar ariyo apadi mana kana na wacho perception of public to sema kama ni give eyes responsibility in mare onge public perception gima jo painte paro onge to ngani neno ka action mare ki ichome te to ji dia magi gik makelo ngani ka there's no justice, there's no truth, gimoke panda imako jomoke sel police matero tendo ngama ne the highest responsibility ne mar Albert onge tendo na maka wach ni ina garenda kendo kiny odhi ko Albert Homa Bay warako jite mondo bi konyo hiki nikech en mo oyawo pajo pe agency motemo last week ni jinego mo kaparo ma chande tingene be jogo mone la the week ka wacho wachni tarika pagabiri koro wadwaro ni mondo case manik mar Ojwang obed addressed fine with a lot of fidelity in a competent court. OCS don't know the inquest bukela gik but we know the process how it came from Mawego, Nairobi, Mawachaka Jovi. Police can trace it. Gibako Ogandawa, murder cases ilungone beyond reasonable doubt. Nyakayudi ngani did it beyond reasonable doubt. Okay, murder cases ngani give me the two for life. We can't explain to for life. Like prove kabisa. Ya diri badiri do deko. Because some it can take time. Kuro kikobeli wasi but again the government kaka this chakone gibro make sure ne case maro Ojwang or great for to show everything like it. I mean like gigene onjao Kenya kabisa gimatheis onjao Kenya kabisa kuro nyaka address this issue to issue nyaka address kabisa apart from maro Ojwang nyaka police makenya be professional kangato wanath ni ngato kono pesa police ogede go Dubai angome dhi ir jaote dake investigate ngama pesa machoko pesa chande ikitibagi macho ajethina mama ithre gomo it issue ma Ojwang no raise nen mar ngato kono pesa odhi tigedo go kanye Dubai ngani wat pesa nyane kata jo media ko wati to kuwe se di momo no ne Ojwang nikitigi wana mano wache social media kama gini ka media be penye ni gima no wache be radie mondo uchak follow up mondo pressure ngene media is the best tool much you pressure to the public, to the government, to any interested party. To ubegine ole ngalengo kutoka discuss kitigi umi yo nokilo Ojwang from away you can Nairobi ka ikitigi ondeiko mane ikibele somebody the government ni otimuge moro kuro gine manyaka wangete ni chopo kanya stop now kwa gano demba police to investigation nikech murder case beyond reasonable doubt can be convicted. Mangene will get person will convicted for this matter. But public perception to rach kanga man was suspect in the responsibility podu woto podi wacho no stepping aside can be accused neko chalo nga mowe kongo memesa or the ajandogo echo tidu ketake the right call odo ngama opu kongo the lemo most of it kongo cho my go or resign or the dialogue and if possible convicted and jailed if he has the eyes responsibility to Albert Ojwang.